Jordan Johana mondo oyud batiso kuome. Johana notemo sinde kawacho niya, an ema dwaro mondo ibatisa to in kendo ibiro ira koso. Yesu nodwoke niya, yiena mondo koro dhi, nikech e kaka owinjore mondo wachop tim makare duto, eka noyie. To kosebatis Yesu, e kanyono nowuok oa e pi kendo polo noyaworene, mi noneno Roho Maler mar Nyasaye kalor kaka kuru kobiro kuome. Dwol moa e polo nowacho niya, jalni wuoda mahero, chunya mor kode. Wachopo mondo watim wach Nyasaye manondiki e Muma, kendo wachopo mondo wachop kod singruok ma Nyasaye nowacho ni wan ji adek mabedo janeno ka ng'ato oyie kuom Yesu Kristo wuod Nyasaye, wan kod gimiluongo ni pi, remo kaachiel gi Roho Maler. Emomiyo sama ne Yesu Kristo osenyuol e piny jo-Yahudi, wach wachore ni sama ne nochopo singruok, kor mar inabi Isaya wacho ni sama enotis Yesu, ng'ama inine ka kuro olor koa e polo mobiro kuome mane en. Mae momiyo kawuono wachopo kodu ka in ng'ama oyie moloko chunye. Watim kodi singruok mar mumbwa kaka ondiki ni Yesu Kristo wuod Nyasaye noter Jordan River mondo otimne batiso. Sama wadwa tiso jini, ok wadwa luokou nikech uchido, to wachopo wach mondiki e buk mar Peter ni batiso en wach maduoko chuny moselokore kodolo Nyasaye, kendo ni pi chalo gima nyiso polo ni koro ise accept Jesus, koro idwa wuotho kode kaka ng'ama olokore. Erokamano ni in ng'ama oyie, wachopo kodi e singruok mondiki ma Yesu notimne. Ang'eya chunya ma iye ni ndalo te sama ng'ato biro e batiso, joma ng'eny ok ong'eyo ni gino en ang'o, but oloso ni loch moro. Waaswayi kata wamiyi geno ni sama ibiro batisi kawuono, kata obedo ni wecheni osega chochni, wecheni osebedo ga kabagni, hap chuny mar pi mang'eny mondiki e Muma, ondiki ni Yesu Kristo kochwo gi tong', to ng'et Yesu ogolo gik ariyo dichiel. Namba 1 ogolo remo, namba 2 ogolo pi. Pigno emibireni, to pigno ne luoko gombo kod kuong' gi weche matek, ka remo chulo gop richo kod weche tek. Jo-Katholik ni kod gimoro e kanisa gi kama gintie, ni sa asaya midhi lemne ji, to nitiere a dedication water kata pi moketi mogwedhi ma giluongo gi dho din gi kanyo ni pi hawi, hap ng'a. Tiende ni wan kod pi manowuok e ng'et Yesu Kristo, to pigno chung' ni hawi duto te manolal e ngimani. Emomiyo bidi batiso en kawo hapi te, ma sama ibiro ka chunyi oyie, batiso biro loso ni haw duto manok otimre maber. Francis Obura osetimo checking moyudo section kama ji nyalo lokre ka gi aka, nigi instruction, then awach wach achiel to mondo ibi watim wach singruok mondike Muma. Nying Yesu Kristo, achung' e nyim mumb singruok manimiya kiwuoyo koda kiluonga, mondo achop weche duto ma mumbi wacho ni ng'ato koseyie kikete pi mang'eny, ranyisi noloko chunye koro dwa luwi. Watime mondo nyingi emoyud duong' e aora Jordan kata aora Ngoro maseloka och awi, aora mar gweth, aora mar kwe, aora mar ngima. Pigni aselose ma jogi kabiro mondo okawie singruok mari, Nyasaye singruogno chop kare. Iwacho ni batiso en duoko mar chuny maler e nyim Nyasaye, to chop kare kwatini malo. Agwedho ber mar lochni ka nyingi duong' Yesu Kristo ma Jawar. Aya, koro somebody nyalo bedo gi wer kaeto jomabiro.
joma dwa konyowa mar kod
Ekidi mane jogedo
Ekide